no mar mondo mi lalruok mano koro ndik barua jo Kenya Kwanza gi jo Azimio riwre ndiko barua kaluwore kod chike mabende IBC koro nego bed ni itimo ang'eni nitiere okenge mag yawo sava gi mamoko. Kenya Kwanza korka korgi bendo kwayo co-chairs mago jokom wang'eni wantiere ka gi mano Murugara mantiere mawuok e kweth mano mar Kenya Kwanza kanyakla kod mawuok e kweth no mano mar Azimio mar mondo mi gilosi gine kaka ginyalo ndiko barua makama nego bed ni giromo co-chairs makama nego bed ni romo odiochieng' makawuono wach mabende biro bedo kwa ng'iyo po nono ne gibiro bedo ka giromo. Sharon, gima timore ni yo ma Kenya Kwanza opango go kwethne e wach mar bipartisan ema hinyo mbaka ni te nikech bipartisan e side mar Kenya Kwanza okome gi thuolo okowen lwet gi thuolo mondo gi come to any conclusion e mesa koro gin gichalo jok mitiyogo kodundu gidhi e mesa to kawach moro wuok e mesa mabet katek matin to chunogi ni nyaka giket pause giring gidhi gi consult koka giduogi giwach ni ma koro chalo gima jo Azimio manie mesa ka gombaka gi jo Kenya Kwanza maonge mesa ni mak mana ni jo Kenya Kwanza me mesa ni koro chalo turfuong gin microphone ma wach kale kadhi kocha mae gima hinyo mbaka ni te kadine jo Kenya Kwanza bie mesa gi jok ma gin go gi chir ni nyalo kao decision e mesa to that decision will be accepted gi kweth modong e Kenya Kwanza dine wasesudo mabor by now dikoro kata wach bakani ogikrumu dikoro giseng'e ni on matters IBC gi electoral reforms mbakani ochopo ka magi e gima dwarore magi e pend chike midhi loki magi e other reforms midhi tim through executive orders to gik makamago ko gike wach mar lowering cost of living magi e gima idhi loke pend chik to magi e gik ma executive orders biro loko. Bendi paro ni kada mnaka pokwa ko yo matina mana kanyalo penji Odede. Bendi paro ni otiende Amolo nyalo romo odiochieng' makawuono gi George Murugara mar mondo mi gindik barua ka par ni deadline bende bana gisechiwo mar mondo mi Kenya Kwanza kramna kweth mar Kenya Kwanza lok weche mopogore mar mondo mi lalruok dhi nyime. Definitely gidhi romo nikech rombgi no ema dhi miyo mbaka ni dhi nyime ka ok giromo to mbaka ni ok dhi nyime anywhere else. Romogi is very important ne both parties. Koro gima ng'eyo ma bende nyalo bet ni timore i winjo willingness mar Kenya Kwanza mondo miromo ni otimre nikech gimbende ging'eyo ni gidonje akirikiki moro ma jopiny ng'ur matek ahinya kuom weche mag finance bill the housing levy koro mondo mi gitone down ng'urno nikech ng'urno bende chal ni yien machwake en kweth mar Azimio koro gibro temo kabisa kawuono ma an sure ni Murugara bro manyo tiende makata ni e ot to nyaka ang'orom go tiende to mano bende bro nyiso ni samoro jatend piny Kenya William Ruto gi Rigathi ema bro dhiro Murugara no dhi manyo tiende nyako yudi mondo onere ne jopiny ni